Wadhi nyime kamoro ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kotel gi Raila Odinga gi jalupne Martha Karua koro kwayo jo Ramogi mondo bi one ni wuok oko mar none gi luto ombulu karomgi juma manyien. Odinga gi lange manotero kisera margi kaunti ma Kisii wacho ni loch margi biro luwore gi kaka oganda biro goyo kura mar kelo lokruok ne piny Kenya. Jafwambo marwa Wenga nigi ler mar wach. Kaunti ma Kisii norwako Azimio ndalo auchiel kende motelo ni yiero. Alap Magusi norwako Odinga gi joge mar lombo jopiny makae e tielo margi mogik e kaunti ni. Odinga gi Karua noywayo johera magi mondo kaw ombulu ma juma manyien gi pek mokalo. Vijana na kina mama, mimi nataka ikifika tarehe Jumatatu usiku siku vijana kuna kulala. Hakuna kufanya nini? Nataka vijana wanakesha nje. Kikipambauka namna hii mnarauka mnapeleka enda kule kwa kituo kupiga kura. Tunaomba kura zenu kwa unyenyekevu na tunamwambia kura ni wewe unajipigia. Kweth mar Azimio no kono jopiny ni gin kada dieri e chugo sirikal ma onge kiawa kata matin. Tumekuja hapa kuzindua hapa chapter ya inaitwa Rauka Firimbi Movement. Kura hata moja isibaki nyumbani, tumeelewana hapo. Kweth mar Kenya Kwanza motele gi Ruto sechego no yudo seyo mokalo ka Odinga gi lange no yakacho ni yiero margi biro keto Kenya kuma diny mokalo. Tunataka baba ashinde na kishindo, ashinde Ruto. Mimi nimeona kwa mahesabu yangu tutaangusha Ruto na milioni kama 3 hivi. Mimi nataka tutoke wote siku hiyo tupige kura. Wale wagonjwa, wale wamezeeka, wazee, madada. Next week wanakupatia kura 100%. Ticha dek Odinga gi kweth mare biro tero kisera magi e kaunti ma Kakamega mar ywayo oganda jomilembe e okapu margi. Baba, nataka nikuuliza tafadhali. Mimi ndio nitakuwa gavana wako hapa. Nitakuruhusu uchukue mtu mmoja umweke katika serikali kuu. Na huyo ni Fred Matiang'i. Kwanza mimi nataka kutoa shukrani kwa wazee wa Bagusi kwa ile heshima ambayo wamenifanya siku ya leo kwa kunitawaza kama mmoja wa wazee ya Bagusi. Marakoda koni koth no medo borore e kaunti ma Kisii. Odinga noni ana kod campaigns mage e kaunti ni ko kwa jopiny mondo chung kode kaka chung kode e yiero mokalo mano ni okawo tel riko chiko dweni. Wenga, Ramogi TV, Kisii County. Ramogi